gimone daktari wacho kama very important no wuoyo kuom kwe mantiere piny. Maga achiel kuom gik ma ka sirikal otimo to nyalo miyo lwasi mar ohala bedo maber e piny. Mar ariyo, nitiere gimiluongo ni especially kuom jok matimo mondike sirikal ni winjo ka jalup jatend piny to gi bwana mochung' ne security no wacho ni koro joma jotich sirikal to kendo gitimo ohala, yeah? Teni there's a conflict of interest. Iyudo ka in e tich ka to ohala bende timo. Koro kidhi kata na mondo iyud tenda e kaonti, tiyudo ka jokaonti go te gin go andagi. Ma gin ng'ato ka ng'ato nigi kambi ne. Koro ng'at madwa oko, jahala madwa oko madwa biro, iyudo ka koro in ok inyal donjo. To kata kidhi momi tenda moko matindo mag $1,500,000 gi, tiyudo ka sama ichudo to gikwongo ichulo mekgi to in mari joma tindo kok chul. Koro magi achiel kuom gik ma kaka ne jatelo chako cha odhi gadhi mbele mondo en sure ni ohala kitiyo to ti. To ka idwa donjo ohala to iwe tich. Kata let issues kata kaka weche mag procurement odhi smoothly maonge ng'at mo intervene. Chike mag procurement, we are talking about Public Procurement and Asset Disposal Act 2015, amended 2022. Gik chike moseket kachaka, kik oketgi aketa ni gin mag joma tindo to joma dongo to koketnegi. Kaeto gichul jo ohala pesa. Ineno. Gichul jo ohala pesa mondo mi issues mag pending bills odok chien. But most importantly, gimoro nitie ma sirikal sano kelo ni e-teams. E-teams ni bro konyo ka onge mibadhi mokete iye. Bro konyo mondo mi nekech ing'eni inyalo ket e-teams ne joma tindo to joma malo ka to chame gi malo kujuju. Adwa ni mak na paro no gi kanyo. Maka paro no e e-teams kanyi biro bedo kilero nwago iyo makaredo no adhi achiel kachiel nyaka e kaunti mata itataveta mano e gwenge go mag Voi kama wadwa ni watudre kod jafwambo marwa mano George Aoko ka bende entiere Voi wang'eni mano midhiambo manyoro ka bende nitiere masira mar apaya mano juko bus mano mar school mano mar jopuonjre mano mar college kata mar mbalariany mano ma Kenyatta University mabende no yudo masira mar apaya mane gwenge go mag Maungu mane e kaunti mata itataveta. Adwa no tudre kod George Aoko ka entiere kuro achiel kachiel mar mondo mi opimnwa ni tang'o matimore to mana kaka inyalo neno